Mano jatelo piny osewacho. Ipenjo Alvans ka en ni ken kaka Rowere ang'o makoro gidwaro sa. Ang'o makoro ging'anyo. Alvans nitie ka we oduoki. Jatelo sirkal kare yieng sirkal pidhi maber. Aneno kibiro kidenyo to bikoni, kidenyo to sirkal. Wan gima wacho Trevor. Ma wan go gadier ni Gen Z gin Kenyans kende. Millennials manyalo bedo ni koro antie gin Kenyans kende. Gina joma nochako gini. Ji hinyore te. Onge Kenya mar Gen Z, onge Kenya mar Millennials, onge Kenya mar Generation X. Kenya ni oriwa te. To sometimes mzungu wacho ni gimoro kochaki mar revolution inspire jomoko matmanade madonje. Kake nwachako maandamano, nwachake kanyakala achiel under collective solidarity. Wanyalo ngore ni Gen Z, but the borderline mar maandamano ni enojende. The word enojende, Rowere, en Rowere. Kech onge ng'ama ne dhi kacha, mani onge ng'ama nochungo wakiri maandamano ni in je 27 kal, in je 30 dokocha. Ng'ato ka ng'ato nowuok nikech gima noneno e shida mar Kenya. To koro kaka wamedo dhi mbele gi maandamano, president nowacho, en mano wacho gi dhoge, wan ok wacho. Bang' mano noduogo wuoyo gotieno, nikech ng'eni jo-UDA gi gima giwacho gotieno e adier. Sama koro giyieng' ma giwuoyo gotieno, ma koro giluongo nyaka jo-Kenya ni criminals. Ma gigolo nyaka jolweny mondo obed ni go Al-Shabab, gore gi ng'a gini, mon koro bi mondo go nyithindo, magi giki nyalo yie. Gima giwacho gokinyi ok di yie. Apani sewinjo giwacho maber ni Ruto riambo seche te ogol jachien. Sani koro ang'o modwaro? Koro miyo sani ok ni gima wadwaro. Wasewinjo gima Ker osewacho. To Ker pok otimo gik manowacho te. Mage. Ker gichwacho maber ni sani koro yie ni odwa punguza odwa duoko piny kwan mar ministers. Osetimo mano. Bosetimo mano? No, joko yie. Nito wacho maber, no penje wacho odhi duoko nengo mar ngima piny. No wacho maber no odhi duoko piny. Boseduoko. Ker nito wacho ni wati gi katiba e yore mag kata wabunge kata deputy ne mar ariyo. No wacho ni kik wa punish MPs mano otimo yes, but wati gi the constitutional means mantie. Be ose form IABC. Bose constitute ABC mondo wakoro jowa manogo hapana no wacho adier bose chako that initiative mondo ware call joka jomomiyo pesa machalo jobondo machalo ochanda gini ka bose timo mano Bose timo penjo Alvans ni ka wacho maber ni gik mano wacho te osetimo mana achiel mongiso ne drop the finance bill modong ma yie makelo chandruok momiyo koro nobedo ga aichlach mondo kelno finance bill madiyo jopiny ma kaka inyalo timo geni pok otimo. Okay. Okang'